Oimore kendo machiegni mana e weche manyien mago mag sachiel mar otieno. Erokamano maduong' ni yudo thuolo mari riwru kodwa e odhiambo ma kawuononi. Kuma bende KUPS oyaw mano kanyero mbui mare ne ndikruok ne jogo madwaro donjo mondo tiegre e KMTC kanyakla kod mago kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs pacho kendie. Chenro ma bende koro giseyaw ne jok madwaro timo kamano mondo otim weche mag siasa kanyakla kod riwruok mano motelo ne yiero ma higa 2027 bende ogotach e odiechieng' ma kawuono. Mago e kin mamoko, kata kamano weche ma omiyo pek gin magi. We have had a good conversation with the Honorable Mother Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together. We are just assuring you we are going to march on na tutaonana mundu kumundu. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend duond bura man Kenya Martha Karua koro makore e siasa mar golo William Ruto e telo e yiero ma higa 2027. To in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him in Western Africa. Jatend piny ma Guinea Bissau Umar Sisco osingo masiro Raila Odinga e ng'welo roko mar AUC. Ndikruok ne KCSE ma ibiro tim dwe mar 7 chakore wuok tich juma manyien. Arwaki mathoth nyinga jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Pani bende wechegi iluoko kalembui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV ka ote magi bende warwako kokale lai mar ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar NARC Kenya mano Martha Karua koro riwo lwedo matiyo kanyakla motelo ne yiero ma higa 2027. Josiasa go nobago romo margi e gwenge mag Ishugu, kaunti ma Kirinyaga. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, liet mar siasa pod medore pachoka ka koro oganda jo-Kenya oketo wengegi kendo rito gi siso mar neno ni riwruok mag Gachagua kod Karua biro chalo nade. Romo mar gwenge ma Masawa makinde ka kinde osebedo katimore wa Munyoro wang'ni koro noter nyake dhod jatend duond bura mar NARC Martha Karua e gwenge mag Ishugu, kaunti ma Kirinyaga. Gachagua kod Karua osingo mar tiyo kamoro achiel ni mama na okang' mokwongo mar kelo kanyachiel oganda jo-Kenya kendo kwedo tend William Ruto. Koloso, Gachagua omako chung'ni ok ohero siasa mag dhoudi, gino momiyo nochiwo sir mare ne jatend piny William Ruto. The people of this region are not tribal at all. At all. I regard Gachagua as not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go around in meetings calling us tribal. Ndalo ariyo to Ruto wacho ni Gachagua en jatelo ma jamibadhi, janyau kendo jakwede e kinde limbe mare imbo mar Kenya. Gachagua notero lweny nyake dhode ko wacho ni Ruto loso kaka jalno manigi ichwang'. Ma kaluore ni gwenge ma Masawa osegoyo ne oriti. We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Komachielo, jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua osoko wang' jatend piny William Ruto kowacho ni nowinjore ogwe tao ahinya to tok ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo. Akumbuke kwanza alifutwa on 25th of June last year. Wewe unashikilia kiti na ulifutwa na Gen Z.
Kama ungekuwa na self pride, once the people reject you, you resign and you go home. We've seen people resigning all over the world. There's nothing special about you. Kama umekataliwa na watu, funga virago uende. Karua omedo rudho tok Ruto kod Kit Kamasia konyise ni ng'ato ka ng'ato ni thuolo mar luwo ndache. Wewe ukumbuke hautakalia hiyo kiti miaka yote. Wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli tushindwe na kutoka nje. We are just assuring you we are going to march on na tutaonana mundu kumundu. Na sisi ni watu wa amani. Kama matusi ndio unataka, endelea nayo. Hiyo tutakuachia. Be the king of insults. Romono no yuorie kod josiasa mopogore mawuok e gwenge ma Masawa moting'o seneta ma Kirinyaga James Murango kachiel kod jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba e kind mamoko. Magi duto timore tok Gachagua chiwo milome ni e bwo jumbe ariyo obiro chiwo yo ne oganda ma Masawa kendo lando duond burano mobiro rakore godo kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' ma higa 2027. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jalar kom riwruok mar pinje mag Afrika Raila Odinga omedo yudo sir bang' jatend piny Guinea Bissau Umaro Sisoko siro dwaro mare mar kawo kar Musa Faki e yiero mar dwe manyien. E limbe mare mar odiechieng' achiel pacho kae, Sisoko nosingo mar goyo debe ne Raila e kind pinje mag Afrika ma Imbo. Jatend piny William Ruto yango magi e kinde mane orwako Sisoko pacho kae e limbe mare mar ndalo achiel. Jafwa marwa mar siasa Chris Owino miyowa mathoth. Sulwe mar jalar kom riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga omedo rieny bang' jatend piny Guinea Bissau Umaro Embalo Sisoko singo mar goyone ombolo e yiero ma tarik 15 dwe manyien kaachiel gi sero ne ombolo e kind pinje mag Afrika ma Imbo. Your Excellency, to conclude by giving you my assurance and that of the government and people of Kenya of the friendship and partnership between Kenya and your great country, and to thank you most sincerely for supporting Kenya's candidature of the Africa Union Commission, as I informed you earlier last year, and to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him in Western Africa. We very sincerely thank you, Mr. President, for that friendship. As my brother, President Ruto has just mentioned that Guinea-Bissau and Kenya are two countries, two brotherly countries. We share the same values and we want to achieve the same objectives, economic development and social progress. Piny Guinea kororiwore kod pinje mamoko mag Afrika ma Imbo kaka piny Ghana ma osewuok oko ayanga mar siro dwaro mar Odinga mar kawo kar Musa Faki. Mabiro e kinde mar Raila Odinga to ochwako campaigns mage e pinje mag Afrika ma Nyandwat kod Milambo ka odiochieng' ma kawuono campaigns mage odonjo e piny Mauritania. Ka oloso e kar jot maduong' mar jatend piny Bore Nairobi e limbe mare mar ndalo achiel pacho kae, Sisoko bende osingo mar siro chenro mar piny Kenya mar nyayo kwe e piny Sudan, Somalia kod DRC. Also, I can guarantee my brother and friend William Ruto that Guinea-Bissau, through myself, supports you and we want to reiterate our commitment to peace in South Sudan and also in Sudan. We believe that to be able to unlock the potential that exists in our continent for industrialization, for job creation, for unlocking the potential of the resources that exist in our continent, peace and security must be front and center, because there can never be any investment of trade in an environment of conflict and insecurity. E korka kore, jatend piny William Ruto oyango ni piny Kenya biro dhi nyime
girito osiep mare kod Guinea Bissau. Kaluwore gi osiep maber e kind Nairobi kod Bissau, jopuonjre mag piny Guinea Bissau biro yudo tiegruok e mbalariany ma pacho kae e kit lony mar pur. We have discussed how we can provide opportunities as Kenya for students from Guinea-Bissau to benefit from the education facilities that exist in our country, in areas of agriculture, in areas of trade, in areas of tourism, and in other areas that Guinea-Bissau will share their requirements. Motelo ne mano, jolweny ma pacho kae opango parade moyiedhi ne Umaro Sisoko kaachiel kod miye luor maduong' mogik ma imiyo jatend piny kuom muocho ne risasi 21. Limbe mar jatend piny Guinea Bissau Umaro Sisoko biro e kinde ma piny Kenya dhi nyime kod chenro mar yaro bade kod mbi mare e pinje mag Afrika. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Komachielo duol mochung' ne penj pacho ka ne koyango ni ndikruok mar penj ma KCSE mitimo dwe mar 7 higani ibiro chake kind tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani. Ka joma biro dwaro timo penjno biro chulo siling 7,200. Ne kwayo jopuonjre kata joma dongo mtiere koda gombo mar timo penj ma KCSE dwe mar 7 mondo chope log tich mar counties magi mondo gindikre ne penj. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Jopuonjre mane okotimo maber e penj mar KCSE, jopuonjre mane ondikore e penj mar KCSE mahiga mokadho to ok ne yudo thuolo mar timo penj nikech midhiero ma ok nyal geng' kaachiel kod joma dongo manigi gombo mar timo penj mar KCSE koro nyalo ndikore mar timo penj dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung' ne penj pacho ka NEC, ndikruok mar penj timo kochakore wuok tich tarik 27 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 2 higani e log tich mar counties duto ma pacho ka jopuonjre machano timo penj go nyaka manre gi shillings 7,200 ma ibiro chul mar ndikruok ne penj, omenda ma ichulo e mbui mar eCitizen. Jopuonjre machano ndikore ne penj go nyaka bed gi opande, oboke mar nyuol kata passport, oboke mar penj mar klas 8, oboke mar penj kata result slip mar penj mar klas 12 ne jopuonjre manuoyo timo penj kaachiel kod picha maggi. Japuonjre moramora machano nuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro yiene timo penj ma ok odew higa mane ositime penj e kinde mokadho to mana ka onyalo yango ni adiera ne otimo penja. Japuonjre ka japuonjre ikwayo mondo beda kicha e kinde ma ondikore ne penj kendo nyaka ondik nyinge maber maket kod kaka ondike e oboke mar penj mar klas 8. Japuonjre nyaka yang kit chwech mare, higa mane onyuole, piny ma owuoke, entry codes, namba mar oboke mar nyuol kaachiel kod subjects ma otimo. Ka japuonjre manigi ng'ol nyaka yang kit ng'ol mare. Kaluwore kod NEC, penj biro tim e kind tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 1 dwe mar 8 higani, ka penj mag projects biro tim e kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 7 higani e subjects mag art and design, agriculture, woodwork, metalwork, building construction kod computer studies. Jopuonjre matimo KCSE dwe mar 7 biro timo penj e centers mibiro yang kod director mochung' ne weche mag somo e county ka county, ka jopuonjre ibiro yiene mondo donje centers mar timo penj kose yang ni opuodhe ne timo penj kendo en gi opande, oboke mar nyuola kata passport. Penj ma indiko ibiro tim e log tich mag counties, ka projects ibiro tim e sub counties kendo jopuonjre duto matimo projects okwa mondo chop e apise director mochung' ne weche mag somo e sub counties maggi tok ndikruok mondo onyisgi kuonde ma gibiro time projects maggi. Jopuonjre manuoyo timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro mi grades kaluwore kod chike manyien mag chiwo grades. Oboke mar KCSE ibiro mi jopuonjre manuoyo timo subjects duto 7, ka jopuonjre manuoyo timo subjects matin ne 7 ibiro mi result slip mar subjects maginuoyo timo penj kaluwore kod chike matayo timo penj mar KCSE e pacho ka. NEC oyango ni mbui margi mar ndikruok ne timo penj mar KCSE dwe mar 7 ibiro lor tich abich tarik 21 dwe mar 2 kendo onge japuonjre moramora ma ibiro yiene ndikore ne timo penj ka oselor mbui. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Omo eni duol mar KUPS koro oyaw thuolo mar oro kwayo mag donje TVETs kod KMTC ne jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo. E okang' mokwongo, KUPS timo kepo e tielo mopogore kaka wuono gichako kod KMTC kod TVETs mondo chiw thuolo ne jopuonjre madonjo dwe mar adek. Chenro makama biro kawo thuolo mar ndalo 21 ka ibiro lore tarik 14 dwe manyien. Jopuonjre manotimo e kind higa mag 2000 nyaka 2024 duto ni kod thuolo e kepone. Jopuonjre madiher nuoyo timo KCSE dwe mar 7 biro yudo thuolo mar oro kwayo mar donjo KMTC kod TVETs ka gitiyo kod marks gi manyien mar dwe mar 9. Kwayo ioro e mbui mar KUPS. Komachielo jokedne ratich oganda jonyuol kod rowere mag Gen Z koro dwaro mondo obila owe donjore e chenro magi. Mabiro tok obila riembore kod oganda go maneriko bago romo mar alam e kar romo mar Memorial Park mantiere chuny boma ma Nairobi. Lipodni olos kod reporter marwa Isaac Okech. Down with police brutality, down with the killings, down. E kar romo mar Mageuzi Hub mantiere Kilimani e boma ma Nairobi. Eruoge mopogore mag rowere boma bul mar June 25th movement obago romo mar alam. Maitoko bila donjore kodgi kendo riembogi e kar romo mar Memorial Park mantiere chuny boma ma Nairobi kama ne gichano bago e romoni. Giduol achiel oganda gi okwedo bila kuom rocho chenro maggi. The rogue Ruto regime feels very much threatened that we are holding a vigil to remember our heroes. This is very sad, and it will go down in history that this regime killed young people. Oganda gi moting'o jonyuol mag rowere manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z ga mokalo. Joketne ratich oganda to kod rowere mag Gen Z wacho ni tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo en odiochieng' ma wigi ok bi wilgo kata matin. Nikech nene oyawo wang'i ni nitiere dwaro mar lokruok pachoka. June 25th opened up to the reality of change and death are both inevitable. We are going to choose one, and we have chosen change. We do not fear death. Our fellow young people have died. Blood has been shed in the streets of every part of this nation. All the photos that you see here, today there have been bodies that have been discovered. It's crazy what is happening in this nation. Kamano bende giseo sirkal kuom rem chiwo ratiro ne anyuola manowito nyithindegi e ng'anyo makamago ka koro gikwayo doho mag pinje maoko mondo mi okonygi. We are calling on the ICC to come and open an investigation in this nation. We will not continue to lose young people. These families need justice. Rowerego kata kamano singo mar dhi nyime gi kedo ne ratichgi. Hatutasahau wale ambao waliumizwa 25 mwezi wa June mwaka uliopita. Hatutasahau wale ambao walitekwa nyara. Hatutasahau hata wale ambao wanaitwa Ankara 4. Watu wataki ambao wanasaidia wa Kenya katika elimu ambao walinyakuliwa na kurudishwa makwao eti kwa sababu wao wanapinga serikali yao. Jatend migao mar teko pachoka Opiyo Wandayi onyiso jo ODM mapingo sirkal ni ok ginyal chune mar pingo sirkal motiyone. Wandayi ne nende ka gima duoko Edwin Sifuna. Banka Sifuna nowacho ni jokanyo mag ODM modonjo sirkal osebedo jogo magoyo poro mag pako jatelo. Jatelo no mane wuoyo e kinde owadgi mabathe James Onyango e gwenge ma Sikalame mane kar chung od bura ma Ugunja oyango ni e kinde mane en jaod bura kod jatend kweth manoke od bura nobere pingo gik moko dhi makare pachokae. Wandayi omedo ni obiro dhi nyime gi pako sirkand Ruto. Okinyal nyisa ni an as a cabinet secretary ni monda bedo position within the government ni monda kosoa sirikal ni monda criticize ni karach to monda kwe to kwero no anase kwero saidi kinde mokalo ka kenda lonye sawa sawa. There is a time for everything, and that is what our people must understand. Nobody has stopped you who is outside the cabinet from
criticizing the government. You can continue criticizing it until the cows come back home. Okay, man. Hey, and do it properly. Because I also want to be criticized. I want to be critiqued as a member of the executive for me to deliver services properly. But don't expect me to join you in criticizing the executive. That can't be my work. If it is your work, do it. Do it properly. Do it properly. As I do mine, which is to execute. Jotelo mawuok County Magarissa seyo jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom wuoyo marach ewi jotelo madongo mantiere sirkal mawuok North Eastern. Koteni kod jatend migawo mar aluora Aden Duale, jotelo go wacho ni gima Kalonzo nowacho ni jatend piny William Ruto ndiko jogo maonge oboke mayango gi kaka jo-Kenya en ranyisi nogeto moko kuomgi mawuok sekta mar arita. Koloso Garissa kawuono, Duale wacho ni jo-Kenya mawuok dho udi mamoko osebedo kamako lemogi sirkal to pok nokwedgi nikech dhoot magiwuokie. Okwayo Kalonzo mondo riw jo-Kenya mokelo kweda mar dho udi. وقت بدن بوسو جيدا الحمد لله ويا رنتي. So I want to ask some leaders to stop profiling public servants, and more so public servants in the security sector who come from Northeastern. Nobody can profile the DG National Intelligence Service. Nobody can profile the Director of Criminal Investigation, Mr. Amin. Those are Kenyans, qualified, competent, given the job by the President. After evaluating them, and there were many Kenyans who were DGs of National Intelligence Service when I was in politics. There was General Kameru, there was General Gishangi, there was General Borinet. Hamukuongea. Mbona mnaongea wakati Mkenya mwingine kutoka eneo la North Eastern amepewa? Jagoro maduong' mar Wiper Robert Mbui koro kwedo jotelo ma Kenya Kwanza masiko kapuso weche mok nyis luor ne ogai margi Kalonzo Musyoka. Mbui owacho ni Kalonzo en jatelo majambola to okang' mokao mar kwedo maricho ma sirkand Kenya Kwanza timo en gino mokowinjo nya lweny e kind jotelo. Jod burano koro kwayo sirkal mar Kenya Kwanza mondo one ni arita ma jo-Kenya obedo maber kendo one ni buche mag ndhicho orumo chutho. Asante, tunaweza keti. Karibu sana. Viongozi wa kitaifa wote wakiwa kule Western wakiongea kuhusu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi wote wa Kenya tunajua Kalonzo hajawahi tukana mtu. Kalonzo hajawahi dharau mtu. Kalonzo ana deni na mtu. Lakini sasa wanaenda kutumia majina machafu ya kutukana kiongozi kama Kalonzo. Ningeuliza sisi kama Wakenya, inafaa kabisa tujaribu iwezekanavyo kama viongozi tuheshimiane. Iko aibu sana kiongozi akitumia matamshi na matendo ya madharau kwa mwenzake. Sasa tunashangaa, mnataka kutumia madharau na mnataka hata watoto wetu wawaheshimu. Itawezekana? Nataka kusema lazima tuonyeshe heshima kama viongozi, ndio hata watoto wetu waweze kutuheshimu. Kama president mwenyewe anaita Kalonzo watermelon. Baya sana. Na watermelon nafikiri inatumika kama kigeugeu. Mimi nauliza hapa, kigeugeu ni Kalonzo ama ni hawa viongozi walikuwa Western? Ni hawa viongozi walikuwa Western. Weche go mag siasa makoro kelowa e yueyo mokwongo ka gin dakika 22 mosekalo tok sa achiel mano mar odhiambo. Ng'iyo moko kuom ote magi mantiere Facebook page marwa. Lovi Peter iwacho ni wabo loso constitution marwa mondo
okony jopiny ok mana jotelo. Albert Okoth Odhiambo wacho ni tinde tek ni onge tiend baba yani bute to mana kanono. Mano kanyero ote mari. Machieli wacho ni weche tiyo lokore, wacho ni kaluwore koda riwruok mar Martha Karua koda Gachagua, wacho ni macha doko evidence lori fall to pod iwuoyo kamendie. Wacho ni weche ti lokre kinde ka kinde. Ote machielo mabende aneno kendie en mari kendie mano kanyero iwacho ni Caleb Figo iwacho ni waol kod weche mag josiasa lokore sa ka sa. Kevin Arucho kare ng'ama ne dwano ping josiaya kose iwacho ni Opiyo Wandayi mano wachno iro mabende koro iwacho ni bede sirikal en gino iro mateka. Chiemos mano iwacho ni poka pingo sirikal okelo weche mamoko mago mo ote mopogore kaluwore koda sigana mabende wakelo negi odiechieng' ma kawuono. Wadhi mane yweyo machuok kik idhi mabor pod waduogo gi weche mamoko. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Winja baby. Mana kaka an kaya turo njuguni, adwaro ni bende iketh ngima mar rach gi gimoro amora ma en go. Nikech ka nitimo kamano baby, anyolo man kae bo we here, to en bo bedo gimoro manono. Gin gi yie kod raja ahinya. Matama yweyo konya sebiro koso dibedie kwero emana ketho kona asebiro los kodawa baba neno matekui. Mondo mi yud wenda mar kaka sikiza tune mari idio *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jumta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana General N Tonda Kumar. Machiegni kendo jambete mar piny Switzerland pacho kendi Mirko Guglielti kwayo kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs mondo ket maino mage emiyo jopuonjre lony mong'ith mayudore kembe kopogore gi ketogi e klese seche te. Jatelo ne wuoyo kinde mane oyuoro nyasi mar sidho jopuonjre masomo e kar tiegruok mar Propeller buore Nairobi. Jatatije maduong' motelo ne kuonde tiegruok mag tije lwedo Nita Teresa Wasike oyango ni gisetelo e okang' manyime e neno ni jopuonjre oyudo tiegruok makare. Benta Kinyi ma en achiel kuom jopuonjre manosidhi onyiso mor ne koyango ni lony moseyudo obiro tiyogo e kelo lokruok ne jopiny. The idea to bring together private industry, young people and the authorities is to give both to the young people a possibility to learn skills, to give the private sector the possibility to learn skills because it's what they need, and to have labor forces
motivated labor forces to assure the future of the company. NITA has the apprenticeship and indentured learnership scheme as per our mandate, and that is where this one has fallen into. So we also have the industrial training levy, which is also supposed to support the in-center training for the students, and a component of it even towards the tools. Just highlighting a minute what we have done, the Ministry of Labour and Social Protection has actually developed policies to address unemployment in Kenya. One is the National Skills Development Policy, which addresses the skills mismatch. We have looked at the issues that are causing the mismatch between supply and demand, and we have come up with a policy. Kuom higni ariyogi, wuoth mar somo kaachiel gi dhi e tich ok obedo mayot nikech en gima pok na timo nyaka nene, omiyo koro kalure gi kony masebedo kayudo kuom jonyuol, kuom skul, kuom jo Swiss mokawowago the propeller, alafu gi Swiss contact, gi mentors ma wan go e tich, jowadwa mwatiyogo e tich go eko gisebedo ka gichung' koda, gimako lweta kuma winjo ka tek to anyisogi to gikonya. Jolupo kod jotend siasa e sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho mamalo ong'e sekta mar lupo kod wang' maber. Giwacho ni sekta ni pok oyudo kony maber kowuok kuom piny owacho, to en e sekta makelo nweng'o ne piny owacho kod jo-Kenya mathoth. Jojuma nitiere gi mathoth. Oganda mathoth mawuok e kaunti ma migeto ahinya, sub-county Manyatike yudo nweng'o margi ka okalo kuom lupo e nam Lolwe. En yor nweng'ono ma osebedo kod mit mare kaachiel kod lit mare. Kata bed ni jolupo kaachiel kod familia magi yudo gago magi ka wuok kuom lupo, bende komachielo gikale midhieche mathoth ma bende thiro chenro mag lupo e nam Lolwe. Watu wa Uganda wanateza sana watu wa Kenya, lakini saa hii watu wa serikali wanajaribu hata karibu county commissioner walienda mpaka Migingo, walizungumza pamoja. Watu wa Tanzania walikuja, watu wa Uganda walikuja, walikutana huko Migingo, walijadiliana kabisa. Igno sekalo mang'eny tagruok pod dhi nyime ka jok moko keto ni un ulupo umanyo rech, to bang' mako rechgi gimau, gin gi gams, gin gi bonde, giwuotho gi pi. Jolupo kod jotend siasa gwego mag Nyatike ywak ni sekta ni mar lupo osejwang' kod piny owacho kuom higni mathoth. Jolbono ma Nyatike to modege wacho ni jolupo mag piny Kenya yudo san malich e nam Lolwe ka kuom leta pisas mag arita kwe mowuok e pinyno mar Libamba mar Tanzania kaachiel kod Uganda. Kindwa gi Uganda pod nitie pek matin nikech pok wabedo gi formal engagement gi Uganda. Odege wacho ni mae ywak ma osebedo kuom higni mathoth, to gima piny owacho mar Kenya osetimo pod onge. Wan gi resolutions modhuro e parliament ma osekal, to nikech onge interest gi gather dust, koro chuno ni nyaka wachiergi ma wane ni a favorable solution oyud mondo mi jolupo bed gi kwe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama kuna njia ambayo wanaweza kusaidia wavuvi, inaweza kuwa vizuri. Yiere ni neighbors wanigi nama maduong' kata wamanyo formula ma neighbors wabe bro feel ni ok wa infringe gi, wambe bro feel no miyo freedom wanyalo dhiga igi. Mae momiyo achako kawacho ni kata kogik ni nyaka keto osuru matin mwachule pigegigo, to walupa maonge gi ywaruok, to nego wagik e that level. Owacho ni kata mana pisas mag piny owacho ma Coast Guard mane okel kod piny owacho mondo kony jolupo e nam Lolwe ok gine kakoro chiwo kony ma owinjore. Kata the Coast Guard mane okel e Lake Victoria sando jalupo molo kata ja Uganda, koro gigi te nyaka wang'e gi Old Samli mondo bed ni watimo lupo ma ji nyalo benefit ji te. Onge tiende Coast Guard Kisumu kabire pi ma Migori gi Homa Bay, kech kuonde ma ginyalo operate wan godo moromo. Ka gidwaro paya to operate on, wan gi paya Mioro, wan gi paya Sori. Jolupo kod josiasa giwacho ni kata rem mar piny owacho matieko yurruok ma osebedo chulano ma Migingo e kind piny Kenya kaachiel kod piny Uganda pod gin moko midhieche ma bende nyaka sani koro wechego mag lupo e nam Lolwe. Oten adieri ni nochiw ne sirikal ma kata an kaka mjumbe ma Nyatike ang'eyo ni Migingo en ei Kenya, to gima duong' ma nyaka wayiere ni implementation mar report machalo kama
very goodwill from our neighbors also. Ka Ruto o develop interest e watch boundary ni, Tapanima is the right opportunity. Nekech one gi talking neighbors. They can talk about it. Mondo wa resolve amicably. Kidi migingo. Idi yuro ka migingo wuono soldiers mag Uganda nitie ugingo tula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya. To askeche mag Uganda go emnigi teko. Gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora. To jo Kenya emodaka e Uganda mang'eny. Assistant chief mamigingo en ja Kenya. En sirikal orisge ni migingo ne kaje. Ene Kenya koni Hussein Kocha. George Juma, Ramogi TV, Migori. Are we ready to win? It's the WRC Safari Rally 2025. Everyone wins. Go, go, go! Scoobies won! Ngata won! Love always wins. Easter happiness all around. Challenging section coming up. Grand prize won. Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno e Ramogi TV.